Woka ne yiero madundo mabende biro time gwenge mopogore opogore pacho kae odiochieng' ma kiny osetieki ka rita oridi matek tweta e gwenge 24 mabende kiny ne bage yiero go. Jakom maduong' mar IEBC Erastus Ethekon osingone jopiny ni duol no ikore mar neno ni yiero go biro bedo gi kwe kendo man thuolo maonge chochni mora mora. The remaining few hours will be very important for us to continue maintaining that peace, to allow us to complete the final preparations so that then we have the first voters arrive at the polling stations when we open as early as possible, the usual time. And we expect the polling process to continue peacefully until evening when we close the polling exercise. And then we move to the next phase, which is to count the votes. Ne owacho ni duol no bende biro rakore gi wach mora mora manyalo sieko motelo ne yiero ma kiny go ka bende ne ogolo chik mager ne mibadhi mora mora motenore gi weche mag yiero. Don't complain on social media. Don't complain in other media. Don't lament in your house and expect IEBC to take action. Well, we have political parties and candidates. Everybody is trying to gain an advantage here and there. And of course, these political actors can do anything in order to win favors from the electorate. Bribery is an election offense. Intimidation, harassment, so these political actors know. They know they shouldn't be doing that. All we need to do is let us have those cases reported. Komachielo eni bad migao mabende tayo tije magobila wacho ni kore mara neno ni kwe ubiro beta e kinde yiero madundo mabende chan tim e gwenge mopogore opogore pacho kae odiochieng' ma kiny. Jawache lo obila Mushiri Nyaga ne owacho ni obila biro tiyo machiegni gi duol mar IEBC mar chiwo arita makare ne jopiny mabende biro dhi goyo ombulu odiochieng' ma kiny. Josiasa bende koro jiw mondo mi oluw chik kendo githegre gi weche manyayo tulo. Nyaga owacho ni ng'ato ang'ata mabende biro yud kadhi ataro gi chika ibiro kaune okanga mager mar chika. Jatenda migao mar arita Kipchumba Murkomen ogolo siema ne apisa magobila marito jotelo mag siasa ni ibiro kaunegi okang' mager mar chika olere gi dwaro mar duond chik ponono no yudgi ka gidonjore timbe mag njore. Kane oloso e gwenge ma Kasipul, Murkomen owacho ni sani jorit ma gavana mar kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya osegol ka itimonegi nonro ewi wach mabende liekore ni nyo ginyayo tulo e kinde yiero madundo negi nyayo tulo e kinde yiero madundo mabende chan bag odiochieng' makinya. Murkomen oloso yo machalo kama e gwenge go ma Kasipul. If the charges are proven, they will lose their jobs. They will be relieved of their responsibilities within the National Police Service. So it's not enough even to complain that they have been withdrawn. It may also be that those police officers may never go back to their job if it is found that they were facilitating violence in any part of our country. So those are security measures. Those are efforts that we are trying to take to avert violence tonight and tomorrow. National Police Service and the security team have the intelligence and they know who is doing what where, and that's why such measures must be taken. Komachielo bende eni seneta ma Kakamega Boni Halwale oma jorit mage mana siche machuoka toka ne ma gavana ma Trans Nzoia George Natembeya bende jarit mage. Natembeya no nyiso ute fwambo ni apisa magarita ma bende rito dalane gi mago marite no wuon nyomayo tieno ma bende pinyno rugodo kawuono. Hii kazi ambayo tunafanya ya kujaribu kuamua watu wetu kwenye matatizo ni kama serikali haifurahi sana. Na unajua sisi hatujasema kwamba tulichaguliwa kufurahisha serikali. So usiku kaamua kwamba waninyang'anye maafisa wangu wa usalama, security detail yote wakachukua. Paka driver, paka hata kama gari haingekuwa ni account labda wangechukua. Na ni sawa tu, ingawa ni kinyume cha sheria kwa sababu wale maafisa ambao wamechaguliwa wana sheria nasema wapewe usalama mahali popote walipo na pia kule nyumbani. Jopunjario ochalo bura edo ma Kisumu kabende gidwaro mondo mi duola mara TSC
ochung chenro mar daro jopuonje okumba mar thieth mano mar Minet nyake okumba mar thieth mar SHA. Jopuonjego manyingi Peter Kodheka Munga kod Martha Omolo wacho ni okonego beni ka okang' makamano kabende pok okaw pachgi ewi wach makamano. Komachielo en ni riwruog jochiw thieth e kaunti ma Mombasa jochako ayanga ng'anyo margi ka giseo tend kaunti ma Mombasa kuom rem keto tim moko kuom winjruoge mayande gikete kokgi. To kaka jafwambo marwa ma Mombasa Joja okoleronwa achiel kuom ywak margi en ni tend kaunti ma Mombasa oserem keto tim winjruok mar chwalogi engas mamalo mabende dendo ni promotions. En ng'anyo mamul mane obagi gi riwruog jochiw thieth midendo ni clinical officers, ng'anyo manyo chakore kar thieth ma Coast General nyake log tich mar tend kaunti ma Mombasa. Kuna watu mpaka wanaenda retire sahihi hawajui promotion ni nini. Kuna watu ambao wameongeza kisomo, wametumia gharama, wametumia muda, wamechoka, wamekesha wakiongeza kisomo ili waweze kuleta matibabu bora kwa wananchi wa Mombasa, halafu wapate ile haki ambao wanastahili kupata. Ferdinand Kai en jalup jakom e riwruog jochiw thieth go. Wewe mwaka jana tulikuwa na wewe, tukakubaliana kwamba utatupromote mwaka huu. Mwaka huu unafika unatuambia tena mwaka ujao. Na hiyo ni kitu ambayo imeanza kutoka 2022. Hiyo haki iko wapi? Ndio maana madaktari wametoka nje na tunataka gavana mwenyewe, hatutaki kuongea na mtu mwingine. Hiyo return to work formula tunataka tutafute na gavana mwenyewe, kwa sababu wale maafisa ambao wanapatia kazi ya kwamba wamsaidie hao ndo kama wanamfaili. Jakom riwruogno Ismail Ramadhan koni wach medo gi osara to kod tend county rem chwalo omenda ming'ado gi kuonde mowinjore bende pod en midhiero mapek. Tumekuja hapa kushinikiza serikali yetu ya county implement hizi career guidelines, sababu zishakuwa approved na Public Service Board. Jambo lingine pia ni kushinikiza hii serikali ilipe malimbikizo ya bank ambayo yaliachwa na aliyekuwa governor Bwana Joho. Na jambo la mwisho kuna hii tunaita salary review ya SRC. Hizi reviews ama hizi phase of payments zilifanyika kwa phase 1 na phase 2, lakini phase 3 na phase 4 haijafanyika. Magina giwacho ka giramo ni ok ginidoge tich ngang' nyaka chieng' tend kaunti ma Mombasa ketie tim winjruok makamano. Hata tukiwaandikia barua hawezi jibu, wanatuacha vile vile mpaka wakati ambapo tuliitisha huu mgomo. So ni kuambia tu bwana governor kuwa sisi tuko na will na sio kupenda kwetu kuwa nje kwa huu mgomo. Na wao tu watimize yale ambayo tulikuwa tumekubaliana hapo mwanzo. So wakati wote wakiyatimiza tunafurahia kurudi kazini. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Wadhi kaunti ma Kisumu kama waidon jopiny ne ochopo e roundabout ma Kondele e kaunti ma Kisumu kama chenro mandikruok ne opande kod ndikruok ne opande manyien ne jogo mabende nolalo magi ne obage. Chenro no ne obagi mabende ne obagi Kondele, Kosao, Pandpieri kod karomo mar Grace Onyango ne oyango ni rowere mathoth e gwenge makono pod onge kod opande. Kowuok e kaunti ma Kisumu, Alan Obiero miyo waler mathoth ewi wachni. Chenro no ma osir kod jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo nokelo kanyakla dhano buora ma osechopo higni 18 ka owuok oko e kawo opande kod kata jogo mayande ni godo to olalo. Morris Ajwang' Nyanga en chief motelo ne Kondele. Odiochieng' ma kawuono ne wan gi exercise bag kipande miluongo ni mobile registrations mitimo e bwo flyover ma Kondele. Odiochieng' ma kawuono an mane obedo organize gi PS marwa. Kata kineno biro neno ka the turn up mar biro ma ji biro mang'eny, kendo wabiro dwaro ni onyalo dwaro kata ma ndalo 3 kata 4 mondo watiek namba ne. Changamoto moyudo ni wan go ji mang'eny maonge kipande, ji mang'eny molalo kipande. Machielo changamoto mogik bende wayudo ni ji mang'eny manyodak e town ka ok nyal yudo IDs mag wazazi margi mag jonyuolgi. Koro watemo encourage gi mondo gibed gi ID mar ng'ano manyalo chune ka guardian mondo mi oyud kitambulisho. Chief Nyanga wacho ni en chenro ma idhi tim kuom ndalo 3 kendo onge chudo. Ni kok iyudo kuom ndalo 3 wadhi timo exercise. Oduma wan go machiegni ka, wan gi office DC ben machiegni ka, wan go offices mambo ut ka dio ben nitie mikawo kipande. Koro watemo nyiso jowa ni kata kopo ni bang' ndalo 3 ok yudo thuolo mar yudo kipande, pod inyalo dhi Oduma, inyalo dhi office DC mar yudo thuolo mar kawo kipande. Excellency marwa Dr. William Ruto incha nolando
nigi sani weva njo keto maonge gimechulo. Bedo ni kao kipande manyien, bedo ni Mario lal, kipande nono. Bene wasalado de jowa, niko poni winyo ngat mawache edier waka ni mechulo gemoro, tijiswa mondo wamake. Maureen Nyambwa mawuok Kondele to ne ogolo kwayo mare. Dhano ng'eny, penjo ng'eny, requirements midwaro, jowag moko ongego, ji onge gi. Koro weche madang' wawach ka en mondo une kaka unyalo konyo ji. Jogi thagore to gionge IDs to penjo ng'eny olowa. Yudo ka oonge baptism card, oonge bath, oonge ID mar janyuolne, oonge nyaka clinic moko mano batis gi oka. Yudo ni ng'ato odgi neno wang', kumogole gi noonge, tidwaro gi ka. Nitie jogo ma bende mag gi olal, penjo bedwa bar gi ndaska. Abstract go idwaro. Omiwa gigi gi kue, kaka oselandnwa gi nwa kao nono. Ka jogo mane oseyudo bende ne onyiso mor margi. Kwa majina ni Metrin Waliaula, mimi ni mkazi wa Mikosi Kisumu. Nashukuru Mr. President kwa hii kazi ambayo amefanya. Mimi nilikuwa wa kwanza hapa asubuhi, nimeshashika ID, nimepewa waiting guard. Nashukuru. Pia ana kitu namuomba, afikishe hii huduma yake mashinani. Kila mtu apata ID. At least 2027 kila mtu apige kura. Radio Ramogi kwa kaunti ya Kisumu, an Alan Obiero. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Piny owacho otieko gedo mar tesen matudo piny Kenya kod Uganda. Tesen no mabendo gere alwora ma Suame kaunti ma Trans Nzoia. Jagoro mongirore e migao mar arita Raymond Omolo wacho ni tesen no ibiro yawa yanga gi jatend piny Kenya Migosi William Ruto kanyakla gi jatend piny Uganda Yoweri Museveni ni mar obiro konyo e bero chenro mopogore opogore mag tong' e kind oganda mawuok e pinje ariyogo. Mano mabendo kelo e giko mag weche manyien e yorno mar Adimba Galaxy watudo koromo sa 11 kod sa 12 ne weche manyine yo machuok to koromo kanyo sa 1 kod sa 3 ne weche manyine yorno mar Adimba. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni kapten machon mar FC Leopards Washington Munene wacho ni en gadier ni tim nero mar FC Leopards nigi nyalo duto malo tim mar Gor Mahia e tugo mar Mashemeji Derby mabiro timore Jumamos e paw tuke Manyayo. Kaluwore gi Munene, joloch ndalo 12 go eko nigi nyalo mar ketho pati mar Gor Mahia kendo yudo loch maduong' e odiechieng' no. Munene nowacho ni Maeri biro mana nyalore kapo ni gitiyo gi thuolo ma gidhi yudo makare. Even though tunajua ni derby na ikuangi rahisi, but ni game kwa ligi kila mchezaji anangojea na anataka kuperform. So swali ya kwanza wako sawa na wako ready, wanaweza shinda hiyo game. Iko na watu wenye wamekuwa kwa hiyo team na pia wameshashinda hiyo game, so sioni kama inaweza kuwa ati a very difficult task. Ni 90 minutes, kila mtu akitake chances zake, FC kitake chances zake, there is a very high chance washinde hiyo game. Karakamano wacho ni kweth nero mar Ingwe pod en mano maraga ma pod igero e bwo apisi manyien motelne kod Boniface Ambani kata kobedo ni en gadira ni gin gi nyalo mar kawo simbo mar league ka season orumo. About the title, imekuwa team ina build for long. Anda uongozi wa the Ambani kama coach na pia Buni kama chairman, wanafanya kazi mzuri, even though kurun team kama FC Leopards sio rahisi, so wata move step by step. Bado sioni kama team iko off the league, but tukienda kufika hapo tuseme mwezi wa 3 wa 4 next year 2026, picture itaweza kujionesha vizuri. Wako capable pia kubeba ligi. Leopards ni thuolo mar adek e chung' mar lig maduong' ma pacho ka gi point 14 magin point 5 tok Gor Mahia kata kobedo ni gisetugo tuke 9 moro ka moro. Komachielo en ni kocha mar Arsenal Mikel Arteta sani wacho ni kapten mar timno Martin Odegaard nyalo donjo e tugo ma kawuono e tugo ma Champions League e kind tim mar Arsenal to gi tim mar Bayern Munich. Odegaard osebedo oko nyaka chakre dwe mar 10 kaluwore gi hinyruok moro mano yude chonge, kata kamano ncheno oseduoge orako ka oikore mar tugo otieno ma kawuono e kindgi kod tim mar Bayern. Tugo nero ibrogo e paw tuke ma Emirates. Jatugo nero mawuok e piny Norway
osebedo katiyo matek mokalo ne tim nero mar Arsenal kendo en achiel kuom jotugo moseloyo e tuke mag Champions League. Komachielo bende en ni Arsenal gi Bayern Munich ne ochako juma nieri ka gin e timbe ariyo man malo e liga kata e table ma Champions League ka gigeno ni ng'amoloyo dhi yudo thuolo mar dhi e timbe 16 mabeyo. To kodhi weche mamoko en ni kocha mar Chelsea Enzo Maresca owacho ni weche manyiwacho gi johera mag adhula odiechieng' manyoro kipimo jatugo mar Chelsea Estevao gi Lionel Messi ok en gino momako chunye kata matin. Jatugo nero nyolo gol makende ma bende ikwano kaka achiel kuom gonde mabeyo mokalo e Champions League e season ni kanye gitugo gi Barcelona e loch ma Chelsea nyoloyo gonde 3-0. Jatugo nero ma ja Brazil ma jahigni 18 nyopuo kaka jatugo maberie maraga moloyo ka kendo nyokalo kata Lamine Yamal mawuok e tim nero mar Barcelona ka nyaka sani nene ka jalo mabende biro bedo mapek e kinde mabiro. Kocha mar Chelsea Maresca kanopenji ka Estevao inyalo pim gi Lionel Messi owacho ni gol manye Estevao loyo chala gi gol manoloyo kane gitugo gi Chelsea e tuke mag Club World Cup e dwe mar 7. Mago weche tuke an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mama Aida Odinga Nakuma Pacheler Emanu Siep Baba Fidel Raila Amolo Odinga Wunyalego Mellow Music Empire Apino Chogonya Teo Yawini Maedu Onda Apino Chogonya Temigironi Maebo Hello. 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 Yes. Idinade? Hello. Habari ya leo? Nzuri. Natafuta Henry Otieno Manyira. Ha? Natafuta Henry Otieno. Eh. Yuwapi? Eh? Natafuta Henry.